tim. Nitiere chenro mopogore opogore ma kaunti osebedo kae katimo mag bero weche mag apeyni kendo mag rango ne diere gichopo yo machal nade mag oting'ore kod apeyni miloso kod kaunti, miloso kod mago mag jokura kod mano bende mar sirkal mamalo kama gintiere kar kae. Singo kata paro mano mar medo kilomita maromo 120 kaachiel koda ka loso lights moheo 70,000. Chenro gi duto japiny nyalo neno bergi yo machal nade, tudruok e bombe mopogore opogore. Ng'awuok ka wangware jop Nairobi CBD e yo makare kendo sama winjore, ng'ama wuok umoja bende kik yud dhugruok kata e kor gwenge kata kama oganda nitiere jokalre moro makare. Bende japiny nyalo neno gini kose mane otas. Cleophas adwa confirm ni sama wuoyi kodi niendi Nairobi chalo a construction site, especially weche mek barabara to gi weche mek infrastructure. Construction site ni gero manyien koso gitimo rehabilitation? Nitiere mwagero manyien to nitiere mitimo ne rehabilitation. Why are we ang'o wawacho wach mar rehabilitation? Nyaka ing'e ni kochakore higa mar 92 Nairobi osebedo ga ka ni e bad migawo mar opposition. Ok gisebedo ka giyudo kony kowuok e piny owacho, especially jok manie telo. Koro yudo ka Nairobi yore manolosi, infrastructure manolosi osebedo ka dok chien nikech ok osebed kimiyogi attention kaka the capital city. And ma en gima osebedo ka dhi mbele. Bang' yiero manotimore niendi, ma koro ne wantiere gi governor mowuok e sirikal, and of course majority owuok e chama mar ODM. Emano miyo oorwa before broad based. E Nairobi County wane man wachako wach broad based niendi. Ka governor wadhi mondo mi wang'i weche mek migawo, mek barabara to gi development. Nikech majority of jok manogo ombulu ibiro yudo ka ne gin jok ma allied to chama mar Azimio. Koro mano kane wadhi kanyendo ibiro yudo ka promise mane omiji en 120 kilometers, but we have done way much more in upgrading. Nitiere a lot of backlog mosebedo ka timore Nairobi. Apart from that, ibiro yudo ni apart from the 120 kilometers miwinji wacho nendo, Nairobi kaka boma mora mora e piny mangima nigi pressure mek jok ma e gweng' kabiro Nairobi. Koro yudo ka nderni manoger ndalo machon kande either gitin oro ne oger gi standard ma ginyalo accommodate traffic mamalo. Koro nyaka wabed in a position to be able to first rehabilitate and then increase the size of the road and even the amenities kaka drainage maka koni koth ochwe to pi yudo kaka wuotho mayot. Weche mek taya mamenyo wang'ayo maogin gik ma we have done beyond what we had promised or what the governor had promised kane odhi e campaign. But ber mondo mi akoni ni Nairobi nigi network mar yore maromo almost 4,900. Kuom 4,900 giendi piny owacho mamalo or national government nitiere mana gi 1,900, mang'iso ni iyudo ka chiegni 3,000 and above mago nitiere under the purview of the county government ma wasebedo ka walosogi mondo mi gibed maber. But ne wayudo riwruok marwa gi national government nikech Nairobi is a capital city. It is the seat of power. Kidhi Urban Areas and Cities Act ogolo kaka kare auchiel kanyendo ogolo kaka national government onego treat Nairobi as far as infrastructure is concerned, being the seat of power. Koro ibiro yudo ka December last year governor noyudo thuolo ma wadhi wabedo piny gi president Dr. William Ruto ma openjowa kaka onyalo konyo Nairobi mondo mi Nairobi olos weche ge mek ndara to gi weche mek infrastructure. Ne wachiwo report on what should be done first to be able to restore it to the state that Nairobi should be. And adwa wacho ni kano chopo March to ne washirikiana gi national government road agencies kaka Kura to gi Kena to be able to keto mpangilio mar loso yore, especially mane wakwayo e major corridors. Masama wuoyi kodi niendi nitiere contractors on site ma yore gendo dhi maber. Kamano apis majatend